Erokamano Joyce. Kane asewinjo ma wang'eyo ni an gi tuo mar kansa, an awuon ne an gi buok maduong' e denda, ok nanyal loso gi nyithindo. Lakini babagi kaachiel gi jo familia wa te noketogi moloso kodgi. To kaka gin gibe, sana sana nyathi wuoyi mane duong' ni, nikech noyudo ka entie ot, ne owacho ni babagi ni baba, mama ok bi tho. Mama Nyasaye dhi konyo, kansa ok bi nego mama. Koro be kalure gi lemo manowuok koni gi koni, jo kanisa, anyuola, ne ji hoyogi, hoyo nyithinda, hoyo jaoda, an be gihoya. Koro ok ne obedonwa matek ahinya, nikech ne kaka ne adhi osiptal maduong', dierego ne nitie daktari mane ni osiptandno niluongo ni Dr. Joan Ken. Koro ne okuongo nyisa ni an awuon ema nyaka abed motegno ni familina. To bang'e no be nera jaoda moro miluongo ni Professor George Odhiambo noyudo kobende nosekalo e tuo mar kansa. Koro nobet koda mohoya, to kendo ka nabet manene